Gimalit ahinya ka nyathi matin machalo kamano romo gi thone e yo magalagala geno en ni ratiro mare to kopogore koda mano en gima ok bichak timore. Wadhi nyime kama piny owacho ma kaunti ma Migori okawo ting' mar thieth mag jogo duto mane yudo hinyruok e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda ma higani. Ji 11 duto noyudo hinyruok mag lisasi e ng'anyo mane obagi jumani. Juma nolimo jotuo e kar thieth ma Migori kendo miyowa lipodni. Ng'anyo ma kwedo tend jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod paro mar chik mar omenda e kaunti ma Migori manotimore chieng' tich ariyo mar jumani kaachiel kod tich ang'wen mar jumani ne oweyo ka ji 11 oyudo hinyruok e kaunti ma Migori. Kuom kwanni maromo ji 7 pod nyime kod yudo thieth e osiptal maduong' ma Migori. Wan gi jotuo mane orwak e ward ka nyoro orwak 6 tarik 25 norwak jatuo 1 gwan kod gi ward to gidhi maber giyudo thieth. The total that were brought were 11. 7 are with us in the ward but 4 were treated and went back home. Felix Odhiambo majigni 26 en achiel kuom jogo eko ma oyudo hinyruok e kinde ng'anyo e kaunti ma Migori bang' obila chiele kod lisasi. Shuta giyo ka kar bedona to apa ne ber nikech alamo Nyasaye mangima. Lisasi nowuok gi mship apa ne ber lisasi nokomo e denda. Koro madhara man go kuom sani en mana rem gi kalandhidhi mocho tienda pod ok anyal wuotho sani. Owacho ni ogoye kod lisasi e bamne odiochieng' manyoro e kinde mane gitero osiptal owadgi obeni ochiel kod lisasi e boma Migori. Yudo kane wan konyo jok mano oyudo madhara mag lisasi. Wating'o gi kano tero gi osiptal mani machiegni mogik luong ni Life Care dho Migori Primary. Koro kane wating'o gi kano tero gi Life Care Migori Primary to awinjo mana ka tienda ochung'. Ok awinjo feeling e tienda, ok anyal move. Rem to ne onge. Ena ni iwinjo mana ka kalandhidhi omako tiendi mok inyal sudo. Koka neno ka rem chwer. Odhiambo bende yandi otieko sombe e mbalariany higa achiel mokalo. Wach ni dwaro margi kako jende ma oting'o machuogo tijni rawere kaka ne piny owacho ne osingo nyaka sani koro pok ochopo. The aspirations mar Gen Z kata gimomiyo ne gi demonstrate ahinya maduong' moloyo weri gi finance bill. Nacho ni finance bill en mana trigger. Personally, we are seeing me my graduate and I have no job. So this was just some of the triggers, but there are underlying issues. Gavana ma Migori Chiele Yako mane olimo jogo mano hinyore e kinde ng'anyo e kaunti ma Migori obedo dhi nyime kod dwetho osiptal maduong' ma Migori ne wane piny owacho mar kaunti ma Migori dhi kawo ting' mar thieth ne duto mano hinyore e kinde ng'anyono. Sirikal matelo ne bro kawo garama mar bil maggi nyaka giwuog osiptal ka walemo negi mondo gichangi to wakwani ka giduoge ng'anyo to ging'any gi kwe to kendo ging'any mamiyo duondgi no emiwinjo dwachgi no emiwinjo. Ochilo bende wanyo mor kod yo marawere ni owuok oko mar kendo ratichgi oseyo bila kuom tiyo kod teko mathoth kuom jogo eko mane ng'anyo. Wan kaka jotelo gi paro nwa ahinya gima ne ok wang'eyo ni wasebedo kwachano gik moko ka gima gen nyithindo nyaka chieng' nyaka koro migi kinde nyaka koro jiwgi. Aneno kosebedo tabia ma polis tiyo gi bunde ka gigoyo joma ng'anyo. An gi pacha ni koro sani polisi onego ma bunde samoro amora ma ng'anyo nitie. Komachielo gavana ni ma Migori kwayo rawere mondo koro kik keth mwandu e kinde no magitimo ng'anyo. Kwayo makama en osir komo kuom jotelo e kaunti ma Migori. Pend chik ma en constitution oyiene ji mondo ng'any. To gini nyalo mana timore maber ka jogewa matindo gi kata ji duto mang'anyo otime ka ok giketho gigegi. Wang'o lam en ketho mwandu. Turo dukni mag jowala en ketho mwandu because king'iyo Migori ka ng'eny ji gin jowala. To jawala koneno kidhi ketho wande itame go wala kanyo kendo ichalo ng'ama ng'ise ni oringo aika. E kinde ng'anyo mosetimore deri e kaunti ma Migori e jumani obila ariyo bende oseyudo hinyruok bang' jogo mang'anyo kod kidi e kinde mag rakruok. George Juma, Ramogi TV, Migori.